Nakora moga jwang'o yawre kendo machiegni mantiere kar kae nonro ma gazet okinyi ma kawuono dakika osekalo 35 tok sa 12 mar okinyi machiegni nyinga Cleophas Oluoch Otieno ja Kisumo kanyakwar ma kew nyaka Sangu koro wakelni wechegi koro biro ni kumopogore opogore gazet gin adi ariyo man go ka gazet mar Daily Nation nitiere kar ka opek ahinya ka watemo range gazet mar The Standard kiana ng'o ma giketo koni mopogore to kata kamano wadarango pek mar wach mantiere iye ka ok pek mar gini monya winjo ka kar ka mondo magi ochop kara ngi jafwambo ka Eriko Kizito oyawre oyawre nya Cleophas chiyo machalo nani achiyo makare to gimana waro Cleophas jikon ne ng'urne chumbi mano ratwon kada giwacho ni chumbi osechung kodgi kata ngima tek kata ngima yot to koro nondhogogi ni be chumbi no koro medore koro ng'urne chumbi jikoni wacho ni ka ngima bedo mapek ing'e ka chumbi bende koro omed nengo nakalo kumoro e duke madongo gi e supermarket gi kumoro adhi temo rango ni omedre nyaka siling adi adhi ayudo moro matin mayuso siling 15 ochopo siling 18 omedore gi siling 3 sani ng'ene mine dhi bedo mager ne nyithindo ki poro chumbi mang'eny e chiemo mano bro negi sani dwa kane kaka ikano ga skari kano ga madiny mondo kigimo kikono chumbi bra kan madiny gichak dog gichak tiyo gi magadi mano ema dhi chuno gi mbele ka weche mag siasa weche mag tuke ne nitiere weekend mathoth ahinya ta ya bene ka ng'awa tiega kuna pachi ni liech kier kosa ng'ama timore malo kacha tebo bedo ma poth mesa poth ng'ama ni malo koro ridre piny kosoyo kata kamano Kizito ina mondo mwachak gi gazet modhi neno ka mokwongo gazet mar neno ka mokwongo ma gazet mar Daily Nation en ma omiye pe kanyo ka koro iko na kanyo ni mane gazet moda chako ko ka okinyi ma kawuono nitiere sigana moro malit ahinya mano kotenore koda chal mar wach mosemiyo ka jopuonjre kachiel koda ka achiel kuom jopuonjre mantiere e sikul no mano mar Mukumu Girls mantiere kaunti ma Kakamega bende osewito ngimagi nyaka sani nyithi skul adek kachiel koda ka jal miyo mabende notelo negi kacha ka gintiere e sikul kata dom mistress ka gintiere kar kacha marango chenro mag nindo chalo nade sigana no ndike ka kendo mako chunya ahinya ene ite mar 10 gazet mar Daily Nation mano ka ne ite gino mantiere malo kanya ahinya kae to bende iwacho piny kanyo wach momi pek bende maduong' mano kar ka mano nitiere chenro mago maga mopogore opogore mago mag thieth kineno kaka chenro go nitiere ka wacho ni sani koro nengo mag gigo mag thieth bende koro medore ahinya mano koting'o nyaka yedhe mano pek mar ngima ang'ene modogo mondo rangi ite mar 10 kaachiel koda ka ite mar 8 to sani ang'wane ane mana mantiere kar ka Eriko Kizito kino gazet ni mar The Standard ang'eni mar Daily Nation bende wan go ka mwachako godo ma The Standard bende iseneno mane mapek ne wari kini ka wachako godo gazet mar Daily Nation Cleophas Oluoch gazete gi pek duto nikech weche mantie nyimgi gin weche go mamako chuny oganda nikech king'iyo mar Daily Nation kae en midhiero makoro wach ma jonyo chuny mar motimre skund nyire ma Mukumu kucho makoro nitiere jopuonje mosewito ngimagi kae wacho kanyo ni chich nitiere ni pi manitiyo godo en man manyalo bedo no nitiere kwiri ma bende report moko be wacho nang'o ni nyalo bedo ni en tuo mar nyadiema emane omonjo skundno Cleophas en wach malit ahinya ka koro jonyuol okawo nyithindo tero skul to koro tuo makama kata rochruok makama monjogi e ngimagi kendo wach bende ma koro bende pod kelo pek en mano mag thieth kama koro oboke ni oketo kanyo maler ahinya kaka nengo mar thieth omedore nyaka yedhego mitiyo godo kaka ranyisi kanyo ni yath mithiedho godo nyarogno yath achiel ni uso siling 10 to koro sani iuso siling 60 manyiso medre kod atamalo 500 koro keti kanyo maler ahinya koro Cleophas ma en midhiero ma koro mako piny sama ngima bende koro ridre ni aya koro mogo jonga yaw koro gigo mantiere kar kanyo piny ka mano bende kineno kacha wacho ni an ok be buoga gi weche go mag ICC mano koro koome wacho ka mano jatend obila mantiere kar kanyo ka nitiere ite mara 8 gazeti mar Daily Nation yude kacha bed kod ng'eyo ni ento wacho na dawo range kacha gima timore piny koni wacho ni Jose Carmago bende koro duogo Raila Odinga koro wache entiere piny ka it gazet mar 4 ka to koro sani nyakora moge jwang'we waranga ne koro gigo mantiere iye wadonje gazet koro ka wadhi ane ite mokwongo kanyo wasetieko ite mar 2 ero bende koro nitiere kar kanyo koro wach mar Jose Carmago ni bende nitiere kar ka kachiel koda ka jogo
ma bende ne oyudo hinyruok mopogore opogore. Iwacho ni masira makoch mag apaya bende nitiere ka kuonde mamoko manyaka sani nitiere thuolo moro nitie jogo ma owito ngimagi, jogo bende moyudo hinyruok ma opogore opogore. Kaka nowacho ni ji 10 notho kanyo ka ji 24 moko noyudo hinyruok malich ahinya, mano ite mar adek. Ma bende sigana mano losnwa kanyo odiochieng' manyoro, wacho ni jal machielo maponono mane nitiere nyamburko no kata jariemb nyamburko dereba no ponono ne en gi ponono ne en nokuota ndiwo kane pok ochako riembo. Cleophas, en wach malit ahinya. Moloto masira mag apaya magi jok mano dhi liel liende nyawadgi mane owito ngimane. To koro kane giduogo te masira ni ojukogi, ikoni breg nyamburko nobedo kod rochruok, ma nyamburko noridore kowuok e rido ma odhi mong'ielre nyadi nuoya molwar e bugo. Mano miyo oganda 10 ma bende gilak sechegi kalure kod kaka weche manyien wacho, oganda maromo 13 osewito ngimagi ka 24 nigi hinyruok. Cleophas, kaka ne jogo wacho kaka ne gino timbe mago jok mane otonye masira no en wach malit ahinya, ma bende obila no kwayo joriembo ma oloyo to mago moko lony kod yore magitiyogo mar mondo miyo bed gi wang' ma ongo e yore sama giriembo. Wacho kar kanyo bende jogo makoro pod yudo thieth kar kanyo ma nyadendi iluongo kanyo Susan Saru, ma bende koro dhi nyime kod yudo thieth man na osiptal no ma Moi County Referral Hospital mantiere e county no ma Taita Taveta e boma no ma Voi. Wacho ne en achiel kuom ji 34 ma bende ne ochopo kacha kane ae chenrogo magik kane gintiere kar kae. Wadhi ane kama chielo nyako Ramogi Jwang' malo matin kar ka warangane wacho ni Jose Karmago bende koro duogo. Weche mane Odinga olieko kane ntiere alaf no makamkunji odiochieng' manyoro kano romo kod jopiny kane ntiere kar kacha. Ka koro wacho kanyo ni jogo ma oseromo kod jogo duto wacho ni mago moting'o jakom mag wechego mag tudruok, jakom gi mano Ezra Chiloba kachiel koda ka jatend IBC machon ma bende osedhi retire Wafula Chebukati. Magi wacho kar kacha ka koro bende imedo luonge mondo mi oyaw sava ma chendo mantiere kar kae. Okay. Cleophas, wach mar Jose Karmago bende koro duogo ahinya mapek e pacho ka, nikech mae en jagono mane wacho ne gichiwo gigo mane timo godo yiero, to ne owach nyinga ahinya kata ndalo mane iwacho wach mar yiero ni edo ni Jose Karmago mane orocho yiero ma pacho ka. Koro jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga bende kanyo ni kod romo Kamkunji kucho. Nyo wacho ni Jose Karmago nitie pacho ka, ni nche nitie kama hotel moro Kileleshwa kae, to kanche gifwenyo ni ging'eyo ni en kanyo to nogole otere kamoro Karen, to bende kane gifwenyo ni en Karen Otano koro tere Masai Mara Lodge kucho ni ema ntiere. Koro nokoni wang'e ni gintiere ka ni Jose Karmago biro mar mondo miyo tem loko weche mantiere e sava ma bende kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga gi lak sechegi wacho matek anya mar mondo mi oyawe mondo ong'iane to weche mag yiero chal nade kuro. Raila nyo wacho weche mathoth, nyo kelo nyaka dwaro manyien modwaro mar mondo mi otim eka twag ja odhi nyime. Mano koting'o duoko ngima piny, kama nowacho ni mogo mondo mi oduok nyaka $100. Bende kanyo Raila wacho nang'o ni Keinan kaka ne en ng'ano manoyier kod riwruok mar Azimio okore na chaya ni ka Kenya Kwanza nyalo kelo negi ng'atgi. Nowacho mano chalo ng'ama minodi manisekethri godo ni ng'ama noka iduogo ni koro dwa loso weche. Owacho ni mano weche mag achaya. Nowacho weche kanyo modhuro koting'o nyaka nengo mag modwaro mar mondo mi oduog piny. Koro magik mano wacho kanyo modwaro mondo mi oketi eka mondo mi twak odhi mbele. Koro nowacho ni ng'anyo bro dhi kata ka twak makama dhi nyime. Mano twak ma pod ni bodhi nyime kinde mabiro watiere kar kae. Wacho ni mana oboke maluwe kanyo ite mar abich mano ka opore gi wacho ni kata tok Ramadhan kanyo gik ma kama gidhi bedo kanyo ka lokore, kendo wacho ni ng'anyo nyalo bedo ni duogo odiochieng' manyoro kane wantiere kanyo ka norango chenro mopogore opogore. Kalonzo Musyoka bende koro wacho ka nino tamore tich mane William Ruto miye ino kanyo ero buonjo kendo nyiero malich ahinya kod gavana ma Machakos Wavinya Ndeti, mano jatend piny Kenya William Ruto. Kindego gin mage mago gintiere kar kae. En kinde mano yora lapno mano ma Machakos mar neno ni gilamo ne piny Kenya. Weche siasa bende ne ok olewo moko chopo e twak makama.
Kalonzo Musyoka sani koro ngire weche mag Azimio ka jatend piny Kenya William Ruto wacho kanyo ni nolombe tije ariyo ne olierne kama mondo mi oyier bedo spika mar od bura mamalo kata bedo jatend migawo mar weche maoko, to Kalonzo Musyoka tamre. Koro nying moro Kalonzo nitie godo mar afutu wuon pi. Koro nenre ni ochung' mongire, otemo golo jingno kuome. Koro weche mag siasa gi Kalonzo sani ochung' mongire. Tang'o mi ochung' mongire. Jolony mag siasa wacho ni seche moko nyalo bedo ni ochung' mongire gi Raila Amolo Odinga kong'iyo yiero mabiro, man seche moko nyalo odwaro mondo mi osire. Koro Cleophas kanyo Wamvinya Ndeti mano yiergi kod riwruok mar Azimio, duond od bura mar Wiper, to sani koro tendre kor ka Kenya Kwanza. Kinde kata mokadho chien kanyo ntiere kaka noseromo gi jatend piny Kenya. Ma bende jatend piny Kenya William Ruto nyoro nyopake ka wacho nang'o, in thuon nikech ikawo chung' motegno kata be ni jogo mane in godo koro chung' kocha to in koro chung' koni, ka giwacho nang'o ni gin gima ng'iye nang'o ni kelo dongruok ne joma Machakos. Koro Wavinya Ndeti nowacho nang'o ni ng'ato kawo kare, ni ng'ama kawo kama kwedo kawo, ng'ama kawo lew mar jatend piny Kenya okawo. Wanyo wacho kanyo gi duol mapek maduong' ahinya. Aya, iwacho ni kinde go bende ma siasa dhi nyime, nengo kata pek mar ngima chalo nade. Ite mar 7 gazeten mar Daily Nation mano kama ntie weche go mag yedhe, iwacho ni sani omenda kata nengo mag yedhe ka medore mana keto jo Kenya matuo. Iwacho kata ni runaway medicine prices bende koro make Kenyan sicker. Iwacho ni tuo medore ameda kalore kod nengo mamalo mag yedhe. Wacho ni kacha ntie yedhe go mag jo pressure kata mago wacho ni hypertension kachelo koda mago bende mag jo kidney. Masani koro yuso tablet achiel kata tablet achiel no mar yadh pressure mani uso siling 10 kata mano mag kidney, jogo manigi kidney failure, mano mag nyarogno. Bende koro ido kanyo ni sani uso siling 60. Nitiere maka mane jogo miluongo ni iluongo ni piny kae mano kwanyalo yude, mano tamoxifen. Tamoxifen mano yadh mag jogo mag manigi tuo no mar breast cancer kata kansa no mano mar thuno. Ino kanyo ni sani koro paket achiel ni uso siling 450. Sani uso paket achiel 1550. Ka en medruok mar atamalo 244.44 ka entiere karkata. Kachal koda jogo mabende niga gi wacho ni en ga leny koso en ga tuo no atban kama entie karkata cha Gaviscon mano bende mane uso kata siling 317 e chupa achiel. Sani koro uso kata siling 550. Medruok mar atamalo 73.5 nono. Kachel koda ka ino machielo bende Tacramilus nano kanyo mago mag kidney transplant mano bende sani uchopo kata siling 62. Ka insulin mago jo diabetes no kata koro nengo machon nene kata siling 500, sani koro siling 800. Medruok mar atamalo 60. Pek mag medruok mag nengo mag yedhe, pek ne jopiny. Ma midhiero malich ahinya. Kama koro oganda yudo pek yudo yedhe mar gayo tuoche moko, nikech nitie tuoche ma kosedonjo e dendi to onego bed ni bedo kod yedhe ge pile ka pile. Koro ka yath omedre atamalo malich kamadhi nyaka 500 kamae, en wach malich ahinya. Sama ngima bendo idho, koro mogo ni malo, yath bende ni malo. Koro ma miyo tuoche gi koro ng'ene gidhi nuro oganda, nikech oganda mathoth nweng'o margi ni piny ma ok ginya yudo kaka ginyiewo yedhe gi. Koro ma midhiero ma koro mako pacho ka oganda man gi tuoche mopogore opogore koro sani winjo pek ahinya. Cleophas Oluoch, en wach ma jonyo chuny. Iwacho ni kinde go bende ka gintiere kar kae ite no mar 8 ema koro ntiere sigana machielo bende mantie kar kae. Wacho ni Koomi bende koro wacho ni anok abiluor gigo madhi nyime kanyo mano motenore koda iwacho ni manyo kaka inyalo tere kacha ICC gi kweth mar Azimio la Umoja. Cleophas malure kod barua mane kweth mar Azimio nondiko motero e doho mamalo mar waundu mar ICC kucho. Ka koro ne gitero barua no mar ne otim nonro ne ogai mar obila Japhet Koome kalure kod kako obila notiyo kod jong'anyo mamoko giwacho ni nowito ngimagi, moko noyudo hinyruok maka gi kacha e lwet obila. Koro kanyo bende Japhet Koome nowacho nang'o ok bi buoge kendo kobedo maluor ni obila bro medo tiyo tije mar rito ngima jopiny kachiel kod mwandu gi.
korembo nyowach nyaka weche makoro king'iyo gi to mago mag siasa mabende jasiasa maduong' mabende nokoluongo nyinge nowacho kanyo ni koro sani chalo ng'ama geto jodhodgi ka nochako kowacho kanyo ni higa mar 2007 mano gaboro mano koko mano wuok tok yiero owacho ni Francis Mudhaura mawuok e dhodgi mar Meru ne otere do mar ICC no ni koro embe sani koro ni okete kanyo ni tere koro kanyo chalo ng'ama siya jodhodgi kod jasiasa no ma en wach mok ber ahinya kabiro weche mag siasa Cleophas Oluoch. Aya ite mar 12 kanyo koro moge jwang weche moporo tenore gi weche go magarita nitiere kar kanyo bed kod ng'eyo ni nyaka sani bende gik mage mantie ite mar 10 weche go mag Mukumu Girls nitiere kar kanyo ite mar 10 kanyo bende piny iwacho ni bengino mar KCB bende koro sani odok e thuolo moro mar wacho ni jogo magitiyo godo ahinya e kambigi kata jotijegi ema koro nyalo yudo weche promotion kaka mago mag yudo motivation e weri mopogore opogore koro imedo gi ngas mago jogo mosebedo yie kacho wacho macha internal promotion kata internal talents mantiere kar kacha ka koro sani do ka director moro nyalo mi thuolo machielo mar donjo e apis machielo jotije moko bende yudo thuolo bende mag yudo lemo mamoko e ite mar 12 nyakora monge jwang kato bang'e warango machinglo mantie ka tangwa loro kanyo gi weche mag tuke mantie gazette mar Daily Nation warang mantiere gazette mar The Standard okinyi makawuono iwacho kanyo ni koro magi maliekore ni weche mag njore madhi nyime e nyandwat mag Hoho mar Okak nyalo bedo ni mana pimruok mag teko kind jonjore gi kod obila moter kacha kachiel koda ka jolweny mondo ne ni ng'a pek ne wadgi mano kore mantiere kar ka e ka komachielo bende wacho kacha ni allow KDF to lead offensive against bandits ex-judges bende koro wacho ka Cleophas ma koro ywaruok mantie kae miwacho ni jonjore mago bandits yan koro meda kanyo kata bed ni jolweny manoter kuro mar mondo mi orakre kod ni kuro tiwacho ni en apedha mitimo ka jolweny ni kanyo to bila be ni kanyo koro mipenjo ni ato bila ere kaka dhi tiyo kod command mar jalweny koro ema ne giwacho ni kitime to nego bed ni wene jolweny time kende to kata ka police obila matime to ni weyo ne gitimo kanyo koro wacho ni riwo kweth ariyo mopogore gi mar mondo mi otim tich achiel jok ma yudo command bad migo mopogore command opogore koro ywaruok nitie kanyo nikech ng'ato dwa man mod ni en mondo mi onere ni otiyo tich maber kanyo koro Cleophas en wach malich ahinya nikech jolweny noter kanyo kalure kod weche mag njore monjo kwalo dhok mosebedo ka timre Hoho mar Okak kucho koro ging'ene yore makare minya timgo timni ken jolweny mitero to ter mar miyo tim tijno nikech kaka okik gicha to koro ywaruok nitiere ni ere ng'ama nigi pek kare ng'ama nigi mbi aya iwacho kar kanyo ni gi magi mantiere kar kanyo iwacho ni thuolo gi duto jo magi monego bed ni thuolo manyime mag chiwo gigo mag lweny kata kedo mager ahinya gi lweny madhi nyime no e nyandwat mar Hoho mar Okak machinglo ite mar 14 kanyo mantiere wach machalo kama nitie grassroots recruitment duond bura mar UDA macha opposition bot nitie kar ka nitie jogo makwang'e nitie jogo malupo aya ng'a kwang'o bot mar kata yie mar grassroots recruitment mago mag UDA ogudu ni wang'e wuongo ogudu ni en mar jatend piny Kenya mana jatend piny Kenya koro ng'ama lupo ni ero mutero bende koro ng'ani ka kwanene maber to ng'ama lupo kocha bende mantiere e yie mar opposition cha ng'ata be ogudu cha wang'e maber ng'ama lupo ni en ng'a nikech rech chonde ilupo kocha to rech mosechopo kar koni mosemak cha ng'ato mako duoko koni Cleophas inene nade kineno kanyo ero ogudu no mano jatend kweth mar Azimio kech king'iyo oywa rech malich ahinya kineno yieno oneno matin to rech nitiere kanyo maneno koro samo loko ng'e molupo cha oketo rech kae to yie makocha bende koro ger maduong' midwa mede rechne en oketo rechno to koloko toke to iywa rechne kanyino kata nyoro e gwenge mag Siaya kucho jagoro mar UDA nyodhi kuro nyodhi kawo rech ka mondo mi okete e yie mane gima timre sani koro ikawo rech mar opposition idwoke rech mar yie mar piny owacho mar Kenya Kwanza koro ng'amo ng'ado yieno kata odiochieng' manyoro nywanene kanyo odhi kawo rech nyawadgi en nyawadgi oseluokete yie to en ochuoyo korwake yiegi wach malich ahinya jakoro moge jwang' mantiere kar kae wamed ng'eyo
ni gik mage mantiere kar ka med somo kiwacho kanyo bende nitiere kanyo wach ma koro ndi kanyo kod jal machielo ma bende nono wechego mag chike kaachiel koda matimore e pacho kae mano Kaltum Guyo ma bende koro wacho kanyo Mkumu death strain on politics kanyo bende nitie siasa ma pono donjo iye kanyo ok en sikul mar Mkumu girls kende nitiere kacha Butere kanyo Butere boys nitiere kar kanyo duto mantiere county ma Kakamega nitie moko bende motimore counties mamoko Amila Mameru Tharaka Nithi bone kacha ni gik mag matimore yudi ng'e gik matimore mathoth e gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono ka thuolo machielo nitiere kanyo mipek gazet thuolo mano mar gazet ite 43 mane nitie kanyo sigana mano mag tuke kirango kanyo ne sani Arsenal bende koro odok pod gine magine thuolo manyime kata ka gisegoyo kata ka ne giyudo pogruok e duoko mane weekend manitie kata kamano Man City pod omiyo gi pressure moro malich ahinya nikech pok gitugo tugo moro achiel ma koro we Arsenal owegi kata gi point achiel kende mano koro wacho ni wi mesa poth liech nyalo ridre koro liech ng'iyo ni to Man City ni odhi tugo machal nade nikech Man City sani koro koloyo tukege duto to kombe oting'o koro ge sani giketo wang'i kuom Man City to dhi tugo machal nade koka mano to mesa poth liech nyalo kier malwar piny aya piny kanyo bende waranga ne kanyo weche mamoko bende medics koro wacho jochiw thieth bende koro daketo nini gi piny gik mopogore opogore mago mag tich mondo mi girangi niere kaka inyachul gi osara wacho ni leo chulo gi osara koro sani giledh neno ka koro gik moko chopo sani koro en demonstration ok en kata strike gino ma giwacho kanyo ni koro gisebedo kacha ka giywaga ahinya osara mondo mi ochulgi ma wach mosebedo ga mosiko ka jochiw thieth ywago osara margi gisebedo ka gitimo ng'anyo gitimo winjruok tok chopi ma bende koro biro same wach ni jotije piny owacho pok oyudo osara koro ma midhiero malich ahinya weche mag osara e pacho ka Cleophas nyakora moga jwang' koro kwadhi ka watieko gazet mar The Standard kae mano mapiyo piyo eri kokeo kizito ni mar sa achiel koro koromo jo tuke koro wadonjo kar ka mondo wanona ni wechegi mag tuke yo moro manimba e kinde montiere kar kae dani warangi ite mokwongo kar kanyo ka waseno gima timore ite mokwongo wane kanyo malo kanyo neno wechego mopogore mago mantiere kanyo wechego mag gope ma piny Kenya ntiere godo iwacho ni jod bura ema koro ntiere kuku mare wechegi duto mano ite mar 10 kaeto ite mar 20 wechego mag ohala bende motenore kod bero uchumi ma pacho ka ineno kanyo IMF bende koro dwani mondo gigi otime yo ma oyanga fuel subsidy ni itime yo mane ka thuolo thor wach e gazet mar The Standard kawuono return of caning chweto odok e sikunde kendo koro kodok jopuonje tiyo kode yo machalo nade malo kacha nitiere chenro mopogore bende wacho ni ji 56 osewito ngimagi e pinyno ma Sudan ka koro sani bende mano nitie lwenyno mag kind jolweny magitie kaka military kod para military ma bende koro medore kata ka gimeno mana wacho ni kwe onge e pinyno wang'e jotend pinje mamoko bende or kanyo mano moting'o jatend piny Kenya jatend piny Sudan ma milambo Salva Kiir kaachiel koda ka jatend pinyno ma Djibouti ma bende koro chopo kar kacha mano koro kata kapok gichopo gin ma idhirogi kod IGAD ruok mar IGAD mondo mi gichop kata mondo mi gikel kwe kaeto kata bende Arsenal bende koro ntiere kar kacha not even Jesus could rescue Arsenal osewacho kanyo no pek ahinya odiochieng' manyoro mano tuke mano chakore sa 10:30 mar odhiambo manyoro kamano bende waranga ni weche mamoko matimore ka ite mar gazet mokwongo ni kipime gi mar Daily Nation odhi usore kaluwore gi pek mochiw kar ka ni mar weche mag Jose Kamago bende nitiere kar ka iwacho kanyo ni Azimio to report Gachagua to ICC Cleophas oboke mar Standard ni dhi usore nikech king'iyo kata kanyo picha oket picha mar jago moganda ohero ahinya to wach mabende koro duong' kanya ahinya wach momi pek en mar duogo mar Ruth Orlando duogo e skunde to oduogo e yo mok ne kare iwacho ni jopuonje tiyo kod yo mok ne kare nikech kineno kata weche mancho osetimre sigana mosebedo e weche manyien mopogore opogore ineno ka nyithindo igolo kanyo kirodho malich ma king'iyo ka bangi to riemo malich ma moro ncho wito nyaka duong'ne nikech japuonj orodho moketho duong' mar nyathi otieko ngimane ma koro magi weche mok ne kare iwacho kanyo ni oduogo yo ma orocho ngima jopuonjre koro mano wach mani kanyo to weche mag tukego bende kaka wacho West Ham no olo pi sabun e mesa poth koro liech kier johera mag Arsenal ang' wabedo kodgi kae thuolo mar
dakika ariyo mabiro mondo mi wanona ne ang'o matimore ka dakika achiel mabiro kanyo ni dhiro kosetieko ite mar ang'wen ka iwacho ni Kaluma Opondo Kaluma jod bura ma Homa Bay Town bende koro chiwo iwacho ni ma en paro mar chik mar neno ni adieri jogi ma donjo era mar kit chwech achiel ng'ama dichuo ni kendore ng'ama nyako ni kendore owacho ni koro ma ida kete kumoro ni koro en gimoro ma ok ni kare nyim katiba ma pacho ka man achiel kuom gigo mantiere kar kacha iwacho ni magi duto biro miyo oganda thuolo mondo mi jopiny ka ong'eyo ni ng'ane en ja LGBTQ ka oyeni mar makogi kata obila obi kata mondo makgi mondo otergi kama koro dhi tergi nyaka e nyim doho ni en gino ma ok oyie piny Kenya. Jaod bura Kaluma koro dwano pedh twak ma kama od bura momanyo mar mi jood bura osir wachi mondo mi okadhi ma en gi geno ni dhi kadhi ni to kokadho japiny dhi mi teko mar ni kofwenyo ni jalni en jago matimo ere kit chwech achiel to gin gi ratiro mar make kata luongo bila mar mondo mi omage Cleophas gitimo kamae ka giwacho ni mae kelo picha marach e kind oganda nikech kinyo kata piny mar Uganda ma gima ogo marafuku manosekadh moket momuon motegno ni koyudi to mano in oko mar chik koro wach ma kama gineno ni rochruok kata kanisa nosewuoyo weche ma kamagi ka ne giwacho ni gin weche ma kamagi gidagi ni Nyasaye nochweyo ng'ama miyo gi ng'ama dichuo mano dhi oketo negi gidagi ginyuolre gi pong' piny to koro jok ma kamagi da nyuolre to gida pong'o piny nang'o mago weche man kanyo koro weche ma kelo dwanyruok e kind oganda koro wadho ng'iyo ni wach ma kamae to dhi bedo nade e od bura. Aya, iwacho ni kindego bende ndio weche mathoth matimore ka ne waserangogi e yo moro nitie wechego mag jogo ma owito ngimagi mano ka gintiere kar kacha piny kanyo gazet mara Standard ite mar ang'wen ino kacha 10 monas killed mano e masirano mar apaya kaeto ite mar abich bende anwaranga ne e ite mar abich nitiere sigana moro kanyo bende ma kineno mano bende dhi migi mopogore opogore kanyo no kar ka 11 followers mano mar cult like ma chalo mana kanisa moro ma nigi paro mopogore ok kizito kinyalo paro mai koro jogi momaki ma en pastor ni Paul Mackenzie kendo Paul Mackenzie ni nitiere doho mano higa mano mar 2019 mano kama ne nitiere kanyo kaluwore kod gik mopogore opogore kendo kawoni kendo ni ka udhi chopo kacha e doho gino madhi biro kacha nitie jang'wen mano wito ngimagi juma mokalo sani koro osemak jogo man kacha ichunogi mondo mi gitwe ne mar ka githo ka gitweyo to gibiro neno piny ruoth polo kendo ibo rwakgi gi jawar e yo moro makare mae madhi bedo sigana mogik madhi bedo ni warango kar kae modong' ang'o mi mana thuolo mondo mi range ite mar aboro eriko keo kizitang' mi apachi sigana ariyogi jofwambo koro sani imonjo gi jok mopogore opogore to koro jofwambo bende nyaka chung' motegno mondo kel sigana e yo makare nitie sigana mochiw kanyo maler e ite mar aboro gazet mar The Standard ka watieko kanyo gi wechego mamoko mantiere ayo maber ni nitie wechego mag somo ka nitie tuke kachiel koda mathoth mantiere kar ka wacho ni del oduok bende paro mantie kar ka kacha gi wach mar kanisa makoro bende chuno ji mondo twene kata en kono wach mare mogik kawuono. Cleophas wach mar kanisa ma chuno oganda mar mondo mi otweni kata jogo ma joheragi nomiyo Pastor Paul Mackenzie otere do tiwacho ni ma wach mano chakre chon nikech nosebedo kitere do tiweye makoro bila bende nojok gi make kiwacho ni kitere to iwacho ni neno malong'o onge kanyo en jago moketo jogo ma leme kanisa mari mar mondo mi otwe ni kitweyo ni eka ichopo kibro neno Yesu to Cleophas ni e kanisa no ok idhi osiptal kanisa no en twiyo maonge chiemo kanisa no onge somo onge dhi skul koro king'iyo kanyo Cleophas oluoch en wach makelo midhiero ahinya ni iwacho nang'o ni ka kitho kapok ochopo dwe mar 8 ni tidhi e piny ruodh polo to kin ng'ano motho tok dwe mar 8 tin ng'ano madhi bedo gi sandruok madhi tho malit koro kanyo kama ka giwache Cleophas en wach marach ahinya ka koro ichuno oganda ni dhi maonge mogo to mogo ing'e wachne ni mogo ema gero del mogo no kata kileo kawuono mok iyude to winjo ka chunyi rach del ojony to koro ng'ato kinyaket ni tweyo kuom ndalo mang'eny ni ok mul mogo donge en wach mok ni kare koro weche ma kamago nego ni piny owacho donje to ng'iyo malong'o ni to ka ratiro mag jogi bokethi koro idhi donjnegi ni gin jogo mane kawo ngimagi chalo jogo ma kawo ngimagi owuon nikech gituonre mogo. Cleophas erokamano ahinya Erigo Keo Kizito kuom thuolo matoko dora mogik piny ma kawuono.
Kang'o tieko nyakora moke jwang' weche thoth tie kar ka jofwambo bende ite mar 14 kanyo kang' iyudo ang' isomane wacho kata ni dola koro goyo siling ma Kenya ka moluar e lowo. Mano ite mar 14. Dola no pek ogogi matek kabisa. Mano kerango kanyo kaka ogoye piny kanyo ma weche mantiere kar ka ang' iyud mana thuolo mar neno. Refa to koro en mana IMF bose wacho kanyo nade. Timura tima kaka ung'eyo ka nitie weche go mag subsidy beduru e yo moro ma uyanga. Mane wach mantiere kar ka. Ka inene kanyo mae wach motieko go, kiro tieko mana kode kar ka. Ero dola ntiere ka, dola ma Amerika ero Kenya shillings to luar ka ohinyore kabisa. Kata wang'e ok dine en ga puch mopogore opogore. IMF to openjore penjo ni en ang'o matimore kar ka, en subsidy koso en ang'o matimore, penjo mapek. Okay. Cleophas king'iyo kanyo machieglo noteno ka dola koro jas ahinya ojing' ma king'iye to rodho siling mar Kenya morwadho keto piny. Siling mar Kenya orochore ahinya. Mae kako rochore ni miyo wan piny mar Kenya sani wan gi lal ahinya nikech king'iyo kata jowa masomo pinje maoko gichulo fi ka gitiyo kod dola manyiso ni sani gichulo pesa mang'eny. Mwandu migolo e pinje maoko itiyo kod dola manyiso ni piny Kenya tiyo kod omenda mang'eny mar kelo mwandu e pacho ka. Koro sani dola ni onok to kendo en malo piny siling mar orochore koro nene kako chwado dhong' ma dho siling mar Kenya banjre malich ahinya chwero lemo kanyo ma kineno to ringi e lich. Erokamano Keo Kizito. Mondo walore gi kanyo kora moke jwang'. Ang' wadhi kama chielo gazet ma kawuono rumo gi kanyo nyinga Cleophas Oluoch en moro bedo kodi pile ka pile sa osekalo kata dakika 6 mano tok sa 1 mar okinyi mabiro en nonro mag weche go mag tuke. Koro kik idhi mabor ikete mana kar ka e Ramogi TV waka uyueyo masani ka waduogo pod wantiere kar ka.